Gimang'e ni sirikal bade lach. To ka sirikal oamua ni dhi limo jopiny on a weekday, from my point of view, apparently there's no any problem with that. Because sirikal onego bed ni tiyo ne jopiny, to ginyalo tiyo in form of their projects, ginyalo tiyo in terms of cheko projects madhi nyime, ginyalo tiyo in terms of bira wuoyo gi jopiny mondo ging'e ni to pach jopiny paro nang'o. Koro awacho neti ni sirikal nyalo bedo neti ni jatel piny ni kanyo, but nitie joma tiyo at the back end ma make sure neti ni policies dhi nyime, mang'iso ni tije mag office dhi nyime. Koro kama chandruok nitie maneno gimoro dhi timre mbele ka niya. Onge problem moro amora kaponi ojende oamua ni imiyogi pesa. Because situation ma ji kadhe sani financially tek. Koro ko ojende omi pesa moro matin mondo odhi ochung', at least ochung' ot bodoke gi mogo moro. From my side it's okay. But koro problem dhi bedo niya, ibro miyo ojende adi pesa kuonde midhiye, because kawuono imiyo joma sawa. Kiny wan jo Nyanza wambe wabro ng'isi ni e joka nimiyo wambe wadwaro. Koro that's the precedent ma gini kok wabedo motang' ahinya to mane kaka udhi bet mbele ka. To again, the moment ma ng'ato ochako mi pesa ng'ani nyiewi, to ng'iso ni tich monego bed notimo be ok inyal timo ang'owa, ok inyal kwedo, oro ok inyal ng'ise ni ka idhi marach. Koro king'iyo nonro, kane abiro tatemo cheko nonro, tiyudo ni Kenya, Uganda, Nigeria gi Zambia e pinje ma itiye gi pesa mondo mi duond urowere othir piny. Timiyo gi pesa matin, at the end of the day ng'iso ni projects monego bed ni biro negi ok chop negi kaka onego bed ni biro negi. Kane onego bed ni yudo projects mar 10 million, timiyo project mar 1 million. At the end of the day, jomage ma inyudo. Donge wan jopiny pod wainyudo. Yes. Koro apani onego wachiew mondo mi wang'e ni pesa to wacham adier kokele. But pesa no ok onego bed ni influence wa kochopo seche ma koro wadwa ng'ado bura mondo mi wayier jotendwa. Wendy? Ado medo gima wacho ni